gi Vincent Otieno. Ringre mar dichuo moro ma jahigni 45 mane olal chieng' tich abich mar juma mokalo gole e aora moro Medway County ma Kakamega. John Opiyo ma bende en wuon nyithindo 8 ne oyude gi tuo mar obwongo mawilore. Kata kamano ne osebedi ka imanye ka ochakore odiochieng' mane olale no, to koro gikone to ringre ne ema ne oduogo yudi e aora ma iluongo ni Lusumu Medway County ma Kakamega. Alikuwa mgonjwa wa kichwa, naye alitoka kama sisi atupo. Ndio akapatianga hiyo Friday jioni. Hapo tuko hiyo Friday jioni, mimi nikaanza kumtafuta usiku, ilikuwa saa 3 saa 4 vulgu na nyesha ilikuwa inanipiga kana tafuta babangu hadi kwa Lusumu. Sunday tena hivyo. Tena Monday hivyo babangu akaonekana. Kabende ringre no ne otere kar kano ringre mar jomotho ma St Mary's Mission Hospital mochari ma Drebo mamo miasa seche bende koro irito timne bero ka githulo no bende familia mar jago ma yud ringre no koro kwayo kony ma kowuok kuom ng'ata ma chunye ng'won kata piny owacho mondo mi koro giyud kaka ginyalo iko ringre no. Babangu ameniacha katika na watoto 8 wavulana na alikuwa na miaka 45. Watoto wanataka wasome wakule. Sasa kama mimi mama sijiwezi, pengo kubwa sana. Tukiangalia jinsi poma iko yafaa usaidizi. Komachelo en ni